Mie adire kaka kiwacho ni bende ero isei kodi kachi yudori akere keke no ikiane dhi kanye jopinje makoro konyi. Ana nyalo mana siro gima Baraka wacho nikech en up to you kaka jafwambo mondo mi irang ni alura ma wantire ni endi kon mane ma safe. Kaka manyocha ni endi inyalo yudo ntiere kinde mane wantire e toko bila nikech seche moko yudo ni ka intiere toko bila kanyo bet ka in safe nikech seche mibayo koro iro malungo wang kota chande okoyudi intiere koni. Lakini kata toko bila kanyo seche moko kibede kaka Baraka wacho kite mibayo wana ntiere City Hallway intiere kanyo toko bila lakini kite mibayo to gini kite madongo dongo koro ngeni tibayo gigiji mangeny koro kata chunge toko bila kanyo kinyal wacho ni in safe entirely kech ko baki di chande onyalo yudi ne wantiere ginya wadwa maben Kirui nuneno gimano timore dakika Martin kanepok ogo helmet mar Ben Kirui gitia gas canister noendo wane ma wakelo ne helmet noendo manya kawape ni to kare pod intiere makare ni pod antiere makare to dakika no wayewa odhi to kochung tok police ochak bakite ko wuoko dok komachielo ni endi tia gas canister goyo mana helmet mare koro donge helmet chande do chalo nade koro seche moko inyalo assess iyud ni antiere safe ko side mar police seche moko kidhi ni itemo mondo mi penya matini manyi route machielo minyalo bedo safe ipo mana ka jonganyo bende ochopo side ni nikech ngini vichochoro bende ngeny bore Nairobi kaendi koro inyalo temo ni ahange kichochoro moro we alo kama manyi kama safe iponi jonganyo ne kanyo to the moment ma obila neno jonganyo kanyo osebeiro malungo wang kakidwa ringo onge tidwa chomo kaji onge koro seche gondo imbi yudri manidire ediere kanyo koro konya wacho ni ntiere a specific side ma intiere safe the entire time at one point inyalo bedo safe side mar obila at one point inyalo bedo safe kamoro machielo ma ino wuon i assess mi yudo ni kaya nyalo pone matina nanya paro nganyo ma 25th ma last year koro mano monje bunge chande nantiere area mar Supreme Court kache chande nuaringo ma odua pondo mana Supreme Court malo kabisa nikech pinyi kaendi ntiere jok mabayo kite apis security office mar Supreme Court kache chande no se wang machlielo ko kache chande geche wang ko kache chande koro onge kamora mora ma intiere safe the entire time Yena uru mar mondo mi apenjo